Yena mondo agoni erokamano nyako Ramogi kuom yiero Ramogi TV kaka tesendi makelo ni weche manyien kinde ka kinde, oikore makare gi weche mowuok e pacho ka kaachiel gi mamoko mowuok e piny Amerika. Mokwongo thuond weche. Signing today, which will be known as the Washington Accords, everybody sort of liked that name, formalizes the terms agreed to in June, including a permanent ceasefire, the disarmament of non-state forces. These accords provide everything needed to end this conflict. Piny mar Rwanda kod ma DRC oketo kogi e winjruok mar duoko kwe kindgi kaluwore gi lweny mosebedo kuom higni 30. By 2027 end, we shall be able to come here to inaugurate the release and for the first batch of a vaccine. Piny Kenya osingo machako chwalo chanjo magiloso ne jopiny chakre higa 2027. Jobodaboda ma Migori opogore paro e wi chenro mar choko omenda mithoro tim e geng apaya. Arwakini machiegni nyinga Milton Ochieng' Awuor. Jatend piny Kenya William Ruto oriwore kod jotend pinje moko e bedo joneno e kinde chuo kogne ogirimiti mar keto kwe e kind piny Rwanda kod Democratic Republic of Congo e boma ma Washington DC e piny Amerika. Ogirimiti makamano nochwe kogno kod jotend piny Rwanda Paul Kagame kod nyawadgi ma DRC Felix Tshisekedi, kendo geto matieko tulo mosebede kind pinjego kuom thuolo mar higni 30 mokalo kendo miyo oganda maromo milion modhuro wito ngimagi. Joyce Oduor nigi ler mathoth. Jatend piny Kenya William Ruto obedo janeno e kinde chenro mar chwoyo kogno e ogirimiti mar keto kwe e kind piny Rwanda kod Democratic Republic of Congo DRC e limbene e piny Amerika mane ogwele gi jatend Amerika Donald Trump. Ruto oyango ogirimitino mar keto kwe e kind pinje ariyogo kaka ondamo maduong' mogo e riwo pinje kendo biro kelo kwe mosiko e kind pinjego. This conflict has destroyed livelihoods, destabilized our region, and threatened the future of the entire Great Lakes African continent. Today's achievement culminates a relentless regional effort anchored by the foundational work of the East African Community and SADC, and today this Washington process. Jatend piny Kenya bende otiyo kod thuolono e puoyo jatend Amerika Donald Trump e loso historia kuom nyayo lalruok mar kwe e kind Rwanda kod DRC, kowacho ni telo makare mar Trump ema okonyo e tieko tulo ma osebedo e kind pinjego. Reaching this point was made possible by the unparalleled consequential convening power of the United States and President Trump's resolute and focused commitment to global peace. Your clarity, Mr. President, of purpose and ability to rally stakeholders together has brought us to this point. Jatend piny Rwanda Paul Kagame opoyo girimitino koyange kaka mano mabiro konyo e tieko tulo mosebedo e kind Rwanda kod DRC kuom higni buora, ka nyawadgi ma DRC bende omor kod ogirimitino kowacho ni geno koro nitiere e kind pinjego ka giyango ni gibiro miyo luor ogirimitino mar kwe magikete e kokgi. These accords provide everything needed to end this conflict once and for all. We now only want to look forward in a confident expectation of a prosperous and stable future. We do hope that thanks with the same seriousness that the Republic of Rwanda will also respect fully the letter and the spirit of the commitments made here in Washington. Jatend piny Amerika Donald Trump to korka kore wacho ni ogirimitino ma ochwe kogno e boma ma Washington biro tieko tulo ma osebedo e kind Rwanda kod DRC kendo biro miyo jogo mane odar kowuok e thuchegi nikech tulo odog e thuchegi. The compact we're signing today, which will be known as the Washington Accords, everybody sort of liked that name, formalizes the terms agreed to in June, including a permanent ceasefire, the disarmament of non-state forces,
provisions for refugees to return to their homes, and justice and accountability for those who have committed illegal atrocities. Very importantly, this agreement also creates a new framework for economic prosperity. There's tremendous wealth in that beautiful earth. Moko kuom jotend pinje mabende ochopo Amerika mar bedo joneno moriwo jatend piny Angola kod Burundi okwedo tulo mosebedo e kind Rwanda kod DRC kuom higni 30 ka koro gipuoyo ogirimiti ma ochwo e kogno mar keto kwe e kind pinjego. There's a time for despair and there's a time for hope. Today we are experiencing a great day. We are looking forward to this agreement, which will give back hope to the peoples of Congo and of the sub-region. Jatend piny Kenya William Ruto ne en e kind jotend pinje moko mag Afrika ma jatend Amerika Donald Trump ne ogwelo mondo ochop Amerika obed joneno e kinde chwoyo kogno e ogirimiti mar keto kwe e kind Rwanda kod DRC. Moko kuom jotelo ma bende ne ochopo oriwo jatend piny Angola, jatend piny Burundi, jatend piny Togo, jakom AUC Mohamed Ali Yusuf kaachiel kod jotelo mane ochopo e lo Katara kod UAE. Joyce Oduor, Ramogi TV. Sirikal ma Kenya gi Amerika oketo sei ogirimiti ma dola bilion 1.6 mar bero sekta mar thieth e pacho ka madhi timore bang' higni 5 mabiro. Kanoloso e boma ma Washington bang' keto sei winjruok ma kamano, jatend piny William Ruto nopako piny Amerika kowacho ni gibiro tiyo maber gomendago to moloyo e neno ni masinde mag thieth manyasani ni e ute mag thieth duto mag sirikal. Nomedo wacho ni gibiro medo bero sekta mar thieth mangima e pacho ka. The framework we signed today adds momentum to my administration's universal health coverage that is focused on supply of modern equipment to our hospitals, efficient and timely delivery of health commodities to our facilities, enhancement of our health workforce, and health insurance for all, leaving no Kenyan behind. This facility will also boost disease surveillance and emergency preparedness. We hope to sign many of these in the days to come. But the first one we're going to sign is with Kenya. And the reason why is twofold. Number one, because of our close partnership. Number two, because they have stable and strong institutions, both in government and in the healthcare sector. And over the next few years, we're going to be investing $1.6 billion in health assistance over the next 5 years. And you'll see how that program works out. But the investment is in combination. It will allow us, first of all, to leverage the private sector to create a sustainable U.S. health assistance model around the world, and not just in Kenya, but this is the perfect place to prove that it's going to work, because it is going to work. Piny Kenya biro chako golo chanjo mokwongo mosebed kiloso e pacho ka chop higa 2027 e kinde mitieko ger ka loso chanjo no mantiere Embakasi. Kaluwore gi jakom mar board mar Kenya Biovax Laktar Charles Githinji, nyithindo ema biro kuongo yudo chanjo mar gayo tuo mar pneumonia. Ka loso chanjo no igeno mar loso chanjo maromo milion 6 dwe ka dwe mondo mi ochop dwaro mar chanjo milion 72 kaka itimo e pinje ma